Nyakwara Mugia Juang mago ka achiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwaki mar mondo mi bed kodwa nyaka e giko mar weche manyiena mag ang'ich welo otieno makawuono. Nyinga Joyce Oduor antiere kae kod jaloko marwa Wilson Ochuka. Gie thuolo Nyakwara Mugia Juang mana kaka anyisi ni ogai mar Azimio mano Raila Odinga kata ogai mar ODM Raila Odinga nitiere boma mar Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia kama olero ne pinje mag Afrika kata jotend pinje mag Afrika gigo mochano timo kaponi oyombo e lemo mar jakom pinje mag Afrika. Mena lemo ma olap dhoge ndonga ne sani kendo nyaka sani entiere ng'wecha mar laro lemo mar jakom riwruok pinje mag Afrika. Wadoga ne kuro mar mondo mi wawinjane kaka Raila Odinga loso. The low hanging fruits when I was there, and saying that it remains a challenge need to deal with going forward. Then, in the continent, we have the youth. The youth is the biggest asset that we have in our continent. African continent is a young continent because 70% of our youth are below the age of 35. This can be either an asset or it can also be a challenge. Because the youth, if they are not empowered, they become a drag on the economy. But if they are empowered with skills, Nyakwara Mugia Juang mano Raila Odinga manyaka sani koro entiere e boma mar Addis Ababa e pinyno mar